mamoko bende nochungo kata mana mar dhie. Kata kamano Sembo, wach mar Ford Foundation ni bende nosekelo paro mopogore opogore chakre odiochieng' manyoro, nikech Ford Foundation ni ji penjo ni en ng'a kata en duol mane Nyakwar Ngajuongo. Kuongo mondi en NGO manod riwruok mok mar piny owacho, ten mar piny Amerika. Kana ng'iye malong'o, Ford Foundation ni nitiere kod badege 11 mag pinje mago mag Africa, Asia, Latin America kanyakla koda North America. Sani koro iseo gini dibende gini mag sponsor ng'anyo makama. To ka gi sponsor ng'anyo, inyal penjo ni intention kata dwaro mar ginyalo bedo. Mokwongo apani ker dwa chalo gima koro ochalo ng'ama tho e pi. Ng'eyo sami tho e pi kata yiw reche miyudo timako, ng'ama tho e pi kata yudo mana yiw thuol kane e pi kanyo to maka. Odwa dhi matek. Sani gima nitiere onego los kinde gi jo Kenya mondo bed maler. To kochako weche ni mag jo Kenya, koro chako londre weche ma pinje mag oko kata jogo masiro gik moko e Kenya ka, mok mag piny owacho. To apani mano koro okoso kata oringo oko mar gimonego tim. Ford Foundation nyalo bedo ni konyo, yes, to ok gikony ni gisiro. Gin giluongo gi joma ochung' ne weche mag civic. Kana Samos onone ang'iyo, gin giwacho jatend no wuoyo nyoro, kana temo ng'iyo online gima nowacho. Nowacho ni gin tich tetia ni oganda e piny mangima. To gionge gi pesa ma gigolo ma gisiro godo kweth moro amora, obed sirikal, obed group kata obed ng'ato jachung' kendi owuon e weche mag nyayo tulo. Lakini koponi kuom ranyisi kaka nitie joma nyocha omaki ma koro tere court e weche mag tulo, to ginyalo golo pesa ma jogo chulo godo kaka bond ma ginyalo wuok godo, gichulo godo kaka ginyalo chulo kil machung' negi. Tok ni gigolo pesa ni wuok guru kama odhi utim ang'o, odhi unya tulo. Nitie gima da wacho wach mar tulo ng'anyo matimore. Sirikal ok oyie mondo oyie ni gima timore ni owuok kuom oganda owuon. Gin pod ginene ka gima gini ng'ate mori. Yani iwuoyo, tini ineno ka gima iwacho ni okore inowuono kone giwache. Ok en pachi. Ng'ate mori. Ng'ata midhi wuoyo go to neno ka gima iwacho no ok en pachi. Tek mondo yud ogol answer maber e wuoyo muwuoyo no. Migosi ker marwa Ruto pok oyie ni paro ma kijende nigo to gi jo Kenya nigo, nikech ng'anyo mineno notimore nyaka e piny mar Okak ben Rift Valley, ma pok notimore kata mana wan owuon wan gi jatendwa ma jaluo ok diyud. Kineno ka piny olokore ma koro kawuono ji ong'anyo nyaka Kisumu ni ok dwar weche Raila Odinga, to mano nyiso ni piny owuok piny gini. Mano gima notimore. Makoro jatend piny kaluore kodi na Sembo, ineno ni ka gima oneno ni nitie ng'at ma pod sponsor rowere kata mana Gen Z ma bende osebedo ka ng'anyo, nikech face mar ng'anyo ma kama wasebedo kwa ng'iyo ni en Gen Z kata mana rowere pacho ka. Ma bende wacho ni gin tribeless, gin partyless, gionge ineno